Machiegni jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua oduogo pacho kae tok tieko limbe mare e piny Amerka. Gachagua osebedo katimo limbe e piny Amerka kendo koro oduogo pacho kae ka johera mage ne ogo tach e alap ndeke ma JKIA kama bende girwake kod mor mathoth ahinya. Motelo ne mano, obila osebedo bende kogo tach e alap ndeke no kendo neno ni arita kwe ni kare alap ndeke no kendo neno ni onge tulo moro amora manyalo bedo ni omuoch alap ndeke no. Gie sani Gachagua kod Lange nitiere e apaya ma Mombasa Road ma bende nitiere boma ma Nairobi kama bende odhi nyime kod twak kod jopiny bang' duogo kowuok e piny Amerka kama bende nodhi time limbe. Chenro mag ohala bende nokobedo kod ng'ikruok moro amora e chuny boma ma Nairobi ka bende ne igeno ni chochni ne nyalo bedo e kinde ma Gachagua ne mole pacho kae ka bende nonro ma bende waseyudo kata report ma bende waseyudo en ni chenro mag ohala okobedo kod ng'ikruok kata chenro mag wuoth bende okobedo kod ng'ikruok moro amora e chuny boma ma Nairobi. Kawadhi nyime ni chenro mar chulo jopiny kod obila ma bende noyudo midhiere ng'anyo mane obagi e kind higa mar 2017 kod 2025 imedo mana kwed mokalo kod riwruoge ma bende kedo ne ratich oganda. Duol ma kedo ne ratich oganda e pacho kae wacho ni mano en okang' ma jatend piny Migosi William Ruto dwaro tiyo godo e pando timbe mag njore ma bende oseneno e sirikande kar mondo kete ler adiera ma bende nitiere kendo mondo mi oked ne ratich oganda e pacho kae. Duol no bende koro dwaro mondo jatend piny Migosi William Ruto owuogo kelela kendo kwayo ng'uono kuom jogo ma bende noyudo midhiero e kinde ng'anyo ma kamago. Wadhi e kaunti ma Siaya kama wayudo ni ringre miyo moro ma ike ni e diere noyud ka oliere bath ode e gweng' ma Umindo, Lihanda sublocation e sub county ma Gemiala bang' ka ngimane ok owuon e yor derruok kaluwore kod gwandruok ma bende nobedo e kinde kod wuon pargi. Ringre miyo no moyang nyinge kaka Judith Ouma noyud ka oliero kod tole ng'ute e bath ode kaluwore kod ruoth ma East Game location George Salala ichichni no ka onge mane ok owuon tok gwandruok ma bende nobedo godo e kinde kod jaode. Ywaruok makamano kata gwandruok makamano nobedo tok Judith pudho nyasore ma yande jaode ne opidho. Salala olero ni Judith ne otero nyasore go e tesend obila ma Sinaga, gino ma bende nomiyo obila timo limbe puodho no kendo pudho nyasore ma bende nodong' e puodho no. Lipot ne ogo e tesend obila no kendo obila ne rika dhi mako jagono kapok jagono ne oringo molala. Judith ne odok pacho kendo kapok jogweng' makono noyudo ringre ne wach ma bende nobwogo gi mokalo. Ringre miyo no notere kar kano ringre jomotho ma Yala sub county hospital mochari ka irito mondo mi otimne bero. Obila koro timo nonro mar yango gima dine kel tho mar miyo no. Kapod wantiere kaunti no ma Siaya wayudo ni ji ariyo dichuo gi jaode ne stimo onego e od luok margi mantiere bath odgi e boma ma Sega e sub county ma Ugenya otieno manyoro. Mesha Kongulo kod jaode Modesta Mwakali maduto gin jopuonj ne owito ngimagi kane gitiyo kod od luok no mantiere bath odgi. Kaluwore kod ruoth ma North Ugenya location George Francis Osoro, ji ariyogo chalo kagima ne omulo waya moro ma stima mane oliero machini kod od luok no. Gokinyi ma piny niwarango yore magwa mag stima obed yore ma oket maber mondo kik wayud lal machal gi ma wayudo kawuono. Jonyuol ariyo gi owito ngimagi to giweyo nyithindo ma pod tindo ma aparo ni en yo machando modong' nyithindo modong' chien. Jatend kweth manok e od bura mamalo Junet Mohamed dwaro mondo jatend piny Migosi William Ruto chwal neno ma en godo e wi mibadhi manyocha ne owacho ni timore od bura mamalo. Junet wacho ni ng'ata matudo od bura kod mibadhi moro amora onego chwal neno mare. Wechegi nosir kod jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo ma bende wacho ni jogo machiwo asoya gin mana jogo ma bende ong'e malong'o. Jotelogo wacho magi kinde romo mar jood bura ma bende timore gwenge mag Mombasa. The person who is bringing the allegations must come with a proof. The burden of proof belongs to the person who is coming up with allegations. He who alleges must come with proof. That's all. So if we are shown any proof, then we will accept. But if it is just mere allegations, we will ignore.
as Parliament. And we will do our work. There is no joint corruption. We don't have in the standing order number CG 100 that here under this section we will all be corrupt. There's nothing like that. So if somebody is corrupt, it is an individual issue. They need to investigate members individually and tell us how they are corrupt, what were they corrupt on, and who gave them that bribery. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula bende koro golo siem ne jod bura ma bende ok ti tijgi e yo makare kendo sire mchwalo chenro mag dongruok ne jopiny kaka winjore. Magi owacho kinde romo mandala ariyo mar jod bura e boma ma Mombasa, romondo ma bende geto twak ewi ting' mar od bura mamalo, chugo chike makare kod weche mag telo. Bende gibiro rango okang' ma gisegoyo kaka od bura mamalo. Jatend kweth manok e od bura mamalo Junet Mohamed ne olose yo machalo kamae. Mr. Speaker, there was no better time to call for the retreat that you've called for than now, because this is a time we are at the middle of the Magri scheme. Mondo kakupia branches wasani mi yao goni kake meri yao blocks kapi mangeny biro dwaro mondo Vietnam. To ko ginya Vietnam to pigo dine go noju modi, dine go jangugo, dine go joke mai, dine go josere okwanyali wachunja kamano. Oremo opuoyo jatend piny kuom ne keto tenge omenda mamoko maromo shillings milion 500 ne chenro mag dongruok e lowa kuja irrigation scheme. Kano chako medo pesa to nwarwako kabisa nikech pesa mano medo nen pesa mane medo expand the scheme mondo mi kunde mane pesa ok nyal gike koro nwayud pesa motiko. To ko chako wacho nwanu kelo nwa mil oyud nwa investor manyalo kelo nwa mil maduong'. To mano nwarwako saidi Gimome warwako mano be kabisa ka okelo investor manigi mil maduong'. Tiende ni investor no biro dwaro kawo michele mang'eny. Koro michele ma iloa kuja ok obi lack market. Chiro ka mwatero gie tayari koro president oseloso. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Esechigi mabende jatend piny Migosi William Ruto dhi nyime gi rakore gi apaka mag siasa mondo mibi yiere kendo yiero maduong' mabiro chung' mar jalupne Ngire Kithure Kindiki kaka jal ma obiro dok godo e yiero no nyolo penjo mopogore opogore. Wachni ojimbo mokalo pogruok e weche mag siasa siasa mamalo ka osiepe koro dok ir jogo mabende ne gineno kaka jowasigi mondo mi gichak gibedo osiepe kendo. Kalore gi jogo mantiere machiegni gi jatend piny en Kindiki nyaka koro timana matek mondo mi jatende Migosi William Ruto obed kode gi geno kendo dok kode yiero kaka jalupne. Kindiki owuon bende wachno koro miyo kalo e tembe mathoth kama biro ting'a kweda mabende oyudo ka wuok kuom jotelo makwedo sirikal ma ok e gwenge mag Mount Kenya kama owuoke. Kata kamano Kimani Chungwa to wacho ni dwaro nitie mondo sira Kindiki kendo chung' kode. Hiyo ni interest ya watu, na mara mingi ukiangalia ni katelo wa kisiasa ndio wanaleta hisabu hii yote, na ukiangalia yote ni mambo ya mwisho inakuja tu mambo ya corruption, sio mambo ya governance. Inatakaga mtu ambaye ana maono lakini haionekani. Kalure gi Wachira Tumaini kod Mike Kitur magin jonon siasa, Kindiki ni thuolo maber mar bedo jalup Ruto e yiero maduong' mabiro. Na possibility hata kama si 100%, ni naweza sema 70% hivi. Kwa hivyo binu yake ya kuingia kuwa katika siasa 2027 anaicheza vizuri. But ukiangalia Mount Kenya ya mashariki, yeye ana uwezo wa kuwaleta pamoja Meru, Tharaka na mahali kunaitwa Embu. Mane mabendo kelo giko mag weche matuche kor gwenge gi e lak seche gi Tudiko James Rabalako chakre sa 11 ne weche manyien. Ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en ni tim mar Murang'a Seal sani koro yango wuok mar kocha mar Yusuf Chipo mana dweche machuok tok konyo gi dong' e lig maduong' mar Premier. Chipo mabende ande ne jalup kocha mar Harambee Stars nodonjo e tim Nairobi mar 4 higa mokalo ka Seals ne nie thuolo marach mokalo kendo noduoko gi nyaka thuolo mar 13 kamago ne gin mana point 2 kende motelo ne gologi e lig mar FKFPL. Klab Nero sani koro kawo jatugo Don Otieno ma koro biro bedo
kaka kocha maduong' ka jatugo machon mar Harambee Stars Dennis Odhiambo bende makoro biro bedo jalup mar kocha Chipo owuok e tim Nero ma Seals bang' nyocha machiegni ni John Njogu bende wuok kaachiel gi Abdalla Juma. Season manyien biro chakore machiegni ni kama tim Nero biro chako tugo mare gi tim mar Ulinzi Stars kaeto gigocho gi APS Bomet, Bandari, Sofapaka to gi Tusker kaluwore kamano. Komachielo Otieno Manyoro nye en wach malich ahinya e tuke mag Diamond League seche manyar Kenya Doris Lemgole nye olando donjo mare e tuke mag 3000 meters steeplechase kano ringo matek mokalo momiyo Kenya igeno ni biro bago tuke mag adhong' e rang'iny mamalo bang' bedo e koyo kuom thuolo mar higni 20 mag gibago tuke makamago. Tuke go biro timore kind dwe mar 10 tarik 15 nyaka 25 e alap mar romo mar KICC Nairobi. Johera mag adhong' biro bedo gi thuolo makare maneno jadhong' mawuok e alwora mar Afrika mangima ka en zon mar 3 kaluwore gi bedo ni Kenya bende nigi joadhong' ma nyingi osebedo maber, kata kamano Kenya ok osebedo kadhi mabor. Mago e weche tuke. An Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny jaluo. John Limo Edward